post-election violence to political parties ma Kenya kae, the rival political parties obiro pamoja to gikuodho wach to gikono ni aparo ni gikono ni achiel kuom reasons mamiyo nyalo bedo ni wagore ka jowasigu kamae chal ka gima wakoso lek achiel kaka oganda. To kibiro to giyiere ni mondo wabed gi motivation gi pinywa, wabed uru gi lekadi lek achiel, to gibiro gi lek miluongo ni Vision 2030 mondo Kenya kaka piny obed ni nyalo yudo direction. To gikawo vision ni kata lek ni to gipoge e pillars adek. Achiel giluongo ni the social pillar, ariyo giluongo ni the economic pillar, adek giluongo ni the political pillar. Koro ka watemo rango kuma wae kaka oganda to wang'iyo ni e weche adek gi kata e migepe adek gi kata e thuon weche adek gi wasego okang' machalo nang'o e kaka wadongore e ochumi mar jowa, e kaka we organize ourselves socially, kaka wan gi social amenities e pinywa, at the same time wadongore nade politically. But an machando pacha sana as a young person en ni ere kaka wasedongore economically from 2008 nyaka sane. Iwinjo? Nikech kaka oganda pillars morito adek gi, the social pillar, the economic pillar, political pillar, magi dute mwadongore godo. Ng'eni gik machalo kaka constitution, kaka devolution ma intend loch kor gwengewa, mano biro under the 2010 constitution. 2010 constitution no en part of Vision 2030. To ka koro constitution emineno kosetayowa e okang' maber kamae. What about kwa chakwa bedo piny wachakwa gore puksento wakonore ni wamire kendo igni 33 kendo wachakwa ket lek moro marariya. Ma by the time wachopo 2060 dalago kora jaiga 60 ka wuok oko aja duong wuok agere jaga 60 pod otegno awuok kariera Kenya taneno ka nyewe no timo tich matek vijende wa invest in manufacturing, wa invest in structure development, wa invest kuonde mopogore ma vijende wa kata yuago tich to koro oko yuageyo ma ji yuago godo sani. Koro ka wang'iyo nitiere be indicators moko ma gin very crucial. One of them en gima niluongo ni economic growth rate. Kane wantiere igalo 2008 economic growth rate ne en atamalo 4 kanyo. To joka kane bedo piny to ne gikoni wagombo ni by the time mwachopo 2030 Vision 2030 to wabed gi economic growth rate mar 10%. Iwinjo? To king'iye pok wachopo kanyo. Actually economic growth rate wa en gimoro %5. Machine growth rate wa masani pod oyuare mana kuma no yuare 2008. To wuore ni kuma oyuare no ema pod wamedore ka oganda population omedore. Machine population omedore to opportunities ka shrink kata opportunities maloso pesa shrink. Koro of course indicators moko to wasedhiye maber sana political. Nikech the democratic environment oseyawore, ratiro mag oganda waneno koyawore. Mopogore kaka ne 2008 wan gi teny loch gweng, wan gi teny counties mabende tiyo, but maduong' moloyo makoro nego be ni chando pachwa sana nikech socially be wadhi maber. Osiptende nitiere oketo mana pesa kuomgi, skunde nitiere sani 2008 kade nitiere kor gwengwa nadhi e skund lo, but sani skunde go tete amenities go ber. So socially and politically we are making significant progress. But gima chando pachwa sani ma kadipo ni meeting mabedo sani machoro Vision 2030 onengo ngi thor wach maduong' kabisa en economy. Socially wanyalo bedo ni wadhi maber, politically wanyalo bedo ni wadhi maber kendo wan gi structure mabeyo kabisa on paper, but ka magi oklok gi majowa e yor yuto to nyaka waluongre puksen over and over wabigi strategies manyien. Kamane kaka neno ilero kanyo makare ahinya matin niwacho ni social pillar wanyalo wacho ni one take, yes. Economic pillar take, but yes. Economic pillar kanyo ema pod wadigni, yeah. Korka kori Daniela kaduoke twak nikech wang'eyo ni gino mamulo ngima oganda achiel kachiel en kotudore kod weche go mag uchumi. Kinde ka kinde mbaka osebedo ka gore ni uchumi mar piny Kenya dongore, jo osebedo ka wacho ni wantiere kuma ber ka